sende mag obila kama ne okethe mwandu moko kuom gino wanga odiochieng' manyoro de widi kapok ne wadhi e yweyo moro madundo nitiere paro ma nyisi na e makanyo na penji kanyo ni dwaro jok mane ng'anyo odiochieng' manyoro kata mane oro milome ne obila ne gidwa ng'anyo odiochieng' manyoro ne waneno ka ne gintiere kod dwaro mawinjo be ne gichwalo kata kamano ne giwacho ni dwaro ma kamano no winjo be ni gitero nyaka od bura mamalo kachiel kod apise moko kata kuma apisi mar jatend piny Kenya William Ruto nitiere Harambee House kata kamano apeyni mathoth ne waneno kolor apaya ma ochomo kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto ne oket kanyo seng'enge mantiere kod kuthe kachiel kod apaya mochomo od bura mamalo bende ne oket kanyo seng'enge mantiere kod kuthe dwaro margi karo winjo be ni gitero kanye kose dwaro no konego be ni gitero nyoro girito weche kwe eka gine kaka ginyalo chwalo dwaro. Erokamano kuom gik mathoth mise gaida gogo. Adieri makende jogi kano lando ni gibiro ng'anyo ne gilando kuma gitere dwachgi. Mokwongo ne en Office of the President, ne en ka police. Kama ng'eni ne ok onego gidhiye ne en State House. Parliament be ne gidwa dhiye to Parliament en protected area. Barua no nyalo chopo kata kane ok gitere sama jong'anyo. Ok nyalo dhiye pa jong'anyo. To be ng'ama dier mondo dwaro ni ochop ne sirikal madwa tera dir ka gisechopo e town to gikawo ji 3 4 kata jotendgi kaka Kalonzo ng'ane be naneno Maraga to koni koro un kaka un jotendwa tingini materuru OP materuru Parliament materuru State House ka gitisa do megidwa yena mar mondo mi ang'adi mana matin mago bende jotendgi adiera Kalonzo kalure ni mago example jotendgi moro amora magin go nikech nitie nyaka joma nondiko barua nikech wando nyaka joked ratich oganda kan nikech ne gindiko barua joma nondiko barua ga jotendgi gimiyo to okunyal dhi dhano dhukuno chano dwa dhi e Parliament ting'e ni statistics ma Kenya ka ji 10 ka ji 10 ji 4 jokuoge ma kimiyo gi thuolo ni ji ng'eny ma ng'ama nene ka gikwalo onge gibiro kwalo koro ok inyal yawo ne ga kamara mar kata igime ji biro dala ni ji 40 ni mama wadwa neni kone gini jomodongo be doko keluru jotendu mo ka 4 odonji wawuogo dongi biloro kanyo nikech security mari chakore gi in awinjo ko wacho ni no lor yore ng'ama no loro yonge na ng'iyo kama no loro yone mana State House gi Parliament ema no lor ni ji ok dhiye kuonde modo ne ji kalo ting'e ni ka ji biro dhano dhuk nyaki protect joma ni ng'ew koni maonge ng'anyo nyaki protect business man konyi nitie kabind dhano moro makadwa donjo kamoro to katifuo to nyaki ng'e ni ka to damage dhi timore mar ariyo adwa nyisi ni gik mano kethore e town ni gi kamoro amora Kenya ka is too big a price to pay for a par mar ji 6 motho kata ji 60 kata gibed ma ji 1000 joluo no ter nyangu gi chupa Naivasha 27 ilorie mtoka ka nyithindi gi chiegi manudhi go dala neno tito chupe ndara ting'ado go duong'ni no lor ne gi udi Naivasha ng'ato lor ne gi chiege gi monde tege nyithinde to tiae mach ni mano wiji osewil mano miyo jogi ne dwaro jenzi mandalo no negi yonge nikech gine magi kia history mwasekale history ema inform future plans sigana eminyego ni ji onego tim nang'o e ndigni mabiro ema nomiyo ni gonwa sigana ni ng'e ni nitie ng'at makama to notimore kama to gima kama notime koro wan kwadongo to wang'e ni onego wabed joma wuotho apaya e yo machalo kama to ka ok watimo mana kaka oganda luo ni podi galwa no galwa 63 ogalwa 2002 ochako galwa 2018 ni to pod ni mago wiwuse wiligo te kech osiemnwa hate osiemnwa sigu omiya senyisi ni ng'ama dwa pangi mokipar maler kelo ni wachera wach sigu gi wach guondo kaito koro kipar maler awe wawinja ne pach Easter